Machingni jahera mar penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu mataye chendo ni en Ruth Otieno kenda morga mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Bende ng'eyo ni dwe mar abich higa ka higa piny ngima hingo wa chandruok mar dangni mar paro. Dangni mar paro oseyud ni kelo chandruoge mang'eny mokalo ne ji mopogore opogore mag higni duto. Emomiyo kaka Ramogi TV kaka penj laktar wan bende wachung' kanyakla kod piny ngima mar ng'iyo weche mag dangni mar paro. Miyo kamoro amora ma intiere machiegni kendo kawuono wadwa ng'iyo weche mag dangni mag paro mar joma mine tok ka gisekonyore. Tiende niya nitiere dangni mar paro moro ma joma mine thoro bedo godo tok ka gisekonyore. Emomiyo amor mar rwako wendo wa kendo daktari wa odiechieng' ma kawuono obro nyisowa ni nyinge ng'a olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel motenore kod weche mag dangni mag paro. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth. Iluonga ni Nelly Otieno. An alonye weche mag hocho. Miluonga ni counseling. Yes. Machiegni daktari aneno ka kawuono ni wawinjore ni warwak red. Indisori gi red. Erokamano moloyi. Indisori moloya kawuono. Indisori. Daktari kawuono dwani wang'iya ne weche mag dangni mag paro ahinya tok ka joma mine osekonyore. Wanyalo neno kacha ni postpartum depression. Nikech en dwe mar abich wang'iyo weche mag dangni mag paro e piny mangima. Joma mine thoro ga kod bedo gi dangni mag paro tok ka gisenyuol. Ang'o momiyo wantiere kod twagni odiechieng' ma kawuono postpartum depression. Dangni mag paro tok nyuol kata tok konyruok. Ruth gini nitiere kendo ng'eny. Ndalo mokadho ne ji galoga ni en gima timore pinje ma oko tok karwa ka, lakini sani kirango dangni mar parruok tok nyuol osebedo mang'eny kabisa. To ji mang'eny oko ng'eyo ni gini nitiere. Kwaneno mine gi tigalagala ni ng'ato jomoko galo ni en tugo. Jomoko galo ni en wuondruok. Ok ging'eyo ni en tuo. En gima nitie. Ma joma mine nyalo bedo gi dangni mag paro tok nyuol. Kabisa. Kapok adhi matut ahinya, ang'o manyalo kelo dangni mar paro kuom joma mine ma okonyore kata ma nyuol? Ruth, gik moko mang'eny kelo gini. Bang' nyuol, samoro ng'ama miyo, especially mine ma pod matindo, gibedo gi paro mang'eny. Nitiere mzigo bedo mang'eny. Kane ng'ato dhi konyore to king'eyo ni rito nyathi gi timo tije matindo tindo mag ot nyalo bedo mapek kaka kori yude noero. Omiyo mano kelo problem achiel. Machielo bende stress mag samoro otonglo nitiere piny. Mano bende kelo stress to kochopo kariwore koro bang' konyruok gi mahitaji mantiere, mano bende kelo dangni mar parruok. Kendo bende nitiere kaka chwanyruok ma e udi matindo tindo. Bende nitiere ma bende nyalo kelo dangni mar parruok. En yo mang'eny kabisa, nitiere gik moko mang'eny. Samoro bende moloyo joma mine nitiere trauma. Gima ne ng'ato chandruok moro ma ng'ato nige pache. For example, ng'ato no trauma ng'eny ni ng'eny kata mana mag loss. Ng'ato no samoro no lose mama ne kotin. Osebedo gi gik moko mang'eny ma odhire kabisa. Kakoro luore gi bang' konyruok to gini koro bedo mapek ne kabisa. Trauma kelo gik makamago eko. Stress kelo gie. Mahitaji kakoro otonglo dok piny nyalo kelo gik makamago. Samoro jomoko kuom gini gi nyithindo bende mang'eny. Koro ting' mar rito nyithindo gi eki bende nyalo kelo problem no ero. Omiyo en yo mang'eny kabisa. Ma kapono ko gima ber to nyalo kelo chandruok ne joma mine nikech adier gimiwacho ni samoro trauma kata hinyruok mar paro kachiel kod chuny ma samoro noseyudo ng'ato seche mosekonyore ni en bedo nyalo paro ni samoro kaka mama na notho moweya kapod atin kapono no ni tho kawasani nyathina ni biro bedo nang'o fear for the unknown gigo ma pod ok ong'ere kod gik makamago. E seche ma wang'iyo dangni mag paro kuom mine mokonyore, chandruogni obiro ga e yo achiel koso biro e kidienje mopogore opogore? Ruth, obiro e kidienje mopogore opogore. Nitiere miluongo ni compulsive disorder. Unreasonable worries. Ng'ama bira paro bedo ne mang'eny kabisa. Gin paro ma samoro kapono ne ng'ato osebedo mangima kata kakoro dok rango to kia kuma ne gigi ae. Gin gik ma normal but kachopo nikech disorder ni koro kelo obedo mopogore. Then bende wantiere gi traumatic stress. Mano bende is another one. Kaito bende wantiere gi
postpartum moro miluongo ni postpartum blue. Ing'e mine kokonyore to bedo ga gi paro mang'eny. Lakini ka koro bedo postpartum disorder or depression to koro en paro moidho kabisa. Moro mar postpartum blues ni en gima normal ma maybe mine duto nyalo kadhe and it comes maybe for 1 month or 2 months and disappears. But when it gets to this depression, postpartum depression, yes, then it actually goes en gima nyalo kawo kata mana higni mang'eny kabisa kapod ok odok piny. So mago nitiere. Then there's postpartum obsessive. This is entiere ma katihero kata kihero tipo kiyude. And magi duto gin gik ma kawo ndalo mang'eny. Then there's also postpartum post-traumatic stress disorder. Yeah, which immediately after giving birth magine toka kisekonyori kaeto ipom nako ondhenyore wangi kanyo ero andikia kaka koro idil kode. And then this, like I said, okelo bende this thoughts mag jok manosetho ma ibedo related go kaka joma manyiri samoro ka mama ne notho koweye kotin to dwa paro gimomiyo min gi koro noweye en manoting'o msigo magodgi ang'ome min iweya bedo mama and then now an gi mara bende madwa rito. So all these things bedo. Then there is also postpartum psychosis ma actually nyalo miyo wi ng'ato koro ringaringa kabisa. Wasebedo kod twak kendo ne wawuoyo e weche mag psychosis ne wang'e matut. Kare wanyalo bedo ga kod postpartum psychosis ma en neko mabiro ka ng'ama miyo osenyuol. Exactly. Ruth poki irome gi mama moro manyocha konyuol en gi nyathine matin to wuotho gendar. Ncha en mama mangima mane timo gi kata notiyo. But bang' konyruok to iromo mna kode ka koro kwanyo takataka endar. Iparo nang'o motimore. Yeah, those are some of the mage gik ma timore. Ero kama na enya daher mondo mwago mbaka matin daktari kotenre kod mbaka ma wantiere godo ni. Eseche ma wang'iyo kaka psychosis kata neko tok ka ng'ama miyo osekonyore. Thothne ochako ga chaka dichiel koso obiro mos. Ruth gini biro mos ok ochakre dichiel. Inyalo nwang'o ka ng'ama miyo samoro ka en gi jaode ot to nyalo dondore gi jaode ni gik matindo kabisa. Kata Ruth emano kada Ruth majirani mancha limogi ga pile ka koro kawuono Ruth obiro to Ruth ne rangi nade odwari okwanya gik moko matindo to maonge chiemo muchamo ga pile onyalo lokore mo pe nang'o miyo mae gima kawuono wadwa chamo kata en gima nyocho hero kabisa mochamo. So gik moko matindo tinwanga kata na family members jok manyocho ng'iyogo kata mna nyithindgi manyocha lime osiepene manohero onyalo kwanyo go lweny maonge gimotimore malong'o. So ochakore gi yore matindo pettiness. Moko kuom gi nyalo chakore koro kowuo oling'aling'a ng'at very moody all the time. Gik manyocho timo ga pile ok odwa timo. Inwang'o ga koro kata wuoyo ok odwa wuoyo ok odwa wuok oko samoro dwa lorore ot kae all through. So gichakore ga gik moko matindo and slowly koko bedo diagnosed koko ng'e to nyalo koro idho bedo madongo. Ero kama na enya en penj laktar kawuono wang'iyo kacha dangni mar paro kuom joma mine mapek. Kare en ga gima wanyalo kawe yoro yema kineno ka ng'ama miyo osekonyore to iyudo ni samoro ok odwa wuoyo gi ji en moody. Samoro iyudo kacha ni olorore alore ot, samoro chunye racha samoro yani en ng'ama dondore. Iyudo ni ma en ranyisi ni nyaka bedie ni nitiere chandruok kamoro. Kapo nono ni neno ranyisi gi kiki kawe e yoro yema kata matin. Kapo nono ni neno ranyisi gi en ang'o minyalo timo mondo mwakonyi miyo ni nikech gini nyalo lokore psychosis kata neko mabiro tok ka ng'ama miyo osekonyore. Nyocha ni matiri kod wach moro ma bende yudo kacha ni ng'ama miyo okawo nyathi kaeto boyo modhi mowito e kware. Ok ang'eyo ni bende gin gigo ma samoro en achiel kuom gik ma wuoyo odiechieng' ma kawuono giko. So daktari kesa inani wanyalo wacho ni en ang'o ma ng'ama miyo nyuol tok ne chadek to kawo nyathi odhi owito e kware. Ruth mana kaka ne wawacho chande samoro gima dhi ewi dhano especially mental health en gima ng'eyo tek kabisa. Ikia gima paro madonje wiye mondo mi otim gigi. Samoro most of the times
noneno ka problems gagi kibiro nikech nyathini. Or nyathini ema kogolo kuome kae to ngimane nyalo bedo maber. Mano is one of the things. Another thing also, oneno ka nyathini nyalo bedo ni biro suffer. Maybe korango kumano ae gi gik mano kadhe. To giwacho no kodwar mondo nyathini okadhe gik mano kadhe. So the best thing otim nade? Ogol ngima mar nyathini. Magi gik maringe wi nikech ok en normal. Gik moparo duto gin gik ma very very abnormal. En ng'ama is stressed, en ng'ama mentally ok en stable, omiyo paro bedo makoro gwenyore. So kar paro ni nyathina ni ahero mondo mi arite, eno paro nyathina ni kaweyo to bro chandore. Maybe abro tho, and some of them literally gima timore chopo kama giparo kata mondo gikaw ngimagi. To paro ni kokaw ngimane to we nyathina ninga. So the first thing atiek nyathini or nyithinda gieki mondo kata ka kora benda onge to nyithinda gi ok bithagore. So magi eki gik ma ringe wigi ma samoro nyalo miyo gitim gik magitimogi. To ma nyalo dhi kuom thuolo maromo nade? Dweche, higni, koso? Ruth nyalo dhi for the longest time. In fact, en gima chakore ga matin. To samoro kata mna higni 4-5 ng'ato nyalo bedo kode. Ka ok obedo kokonwang'o kony mapiyo piyo. And the more magini dhi nyime, the more mang'ani bende bedo a danger to themselves, to you, to the child, and everybody else mani around them. So en gima nyalo ga dhi nyime for as long as it's not taken care of. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo ni entiere kod dang'ni mar paro tok nyuol? Nikech samoro wacho ga pile ni seche ma gik ma kamagi timore ne ng'ato ok ong'eyo ni gini timore ne, seche ma entiere kod mood swings go en owuon ok ong'eyo. Ere kaka janyuol nyalo ng'eyo ni nyaka bedi ni entiere kod dang'ni mar paro tok nyuol? Ruth ang'eyi kawuono. So onego ang'i kaneno signs mar abnormal kuomi to nego miya chak bedo motang'. For example, mood swings ma ok rum, ma very they take longer than normal because ng'ato nyalo bedo gi mood swings but en gima obiro, gima moro timore teno ko change oduogo kare. But magi eki to ena masa matin entiere nwanka 1 minute en gi low moods, another minute en happy. Also sometimes they get gibedo mo all kabisa. Ng'ato all magara gimotimo onge ochiewo okinyi to all en fatigue ma kata mna tingo tiende ni mondo kata tingo nyathino bedo a big problem. Then gichako bedo bende gi negative thoughts. Gichako paro most of the times gini ohinje ma en gimo paro mna nang'owa. Either tiek akaw ngimana or akaw ngima ng'amo paro ni is the cause mar gini. So maga are also there. Then sometimes also they feel very guilty, especially an mana akelo nyathini piny kae, me nyathina ni koro dwa thagore. So that is also another thing manyalo timore. They also become very anxious. Anxiety is one of the biggest all the time. Onge kwe pache osika karingo to gimaringo gi pache to king'eyo. Another thing they also try to avoid, ok gidwa bedo kama jintie. Ng'ani en ng'ama dwaro ni mondo bed kende seche duto. And some of them kaka ken miyo man gi nyithindo odwa protect, ogalo ni ji duto mabiro dwa ham nyithindo. So obedo overprotective of nyithindo, otemo protect gi mondo pand gi ni ji. Kibiro kata in ng'ama nyocha ng'eyo kata mna watne, onyalo gonduru ma jiwe ni dwa kwalo nyithindo kuome. You know, those kind of things. So magi duto gin gik ma onego wabed we look out for. Another thing, they also like, just like any other depression, chopo kama koro ok gidwa chiemo. O lack appetite ma chiemo. Ineno ka ng'ato onyalo lose weight kabisa. Others bende can overeat. Ma en gimo nyalo timo na chiemo kamora mora bet. Makinene after 3 months so even you even wonder into ang'o matimo. Some of them bende inwang'o ka nindo lal nigi ok onyal nindo nyaka onwang' maybe yath or something ekonindi. So konindi or onindo too much. Makata kori chiewe ni chungi dhodhi kata nyathi makelo shidani. Mano is a big problem. So these are some of the things. Then ler bende samoro rumo. Ka en ng'at manyocha ler kabisa nwanga koro enana miyo makoro chako jwang'ore mokorwak okobadhe. Onyalo dhodho nyathi wuotha gi kore no to bende ok gine kech okopar. So there are some of the things ma onego wabed we look out for. Kineno ka ng'ama nyocha ing'eyo nitiere gi signs gi. Nitiere lokruok moro. To nitiere lokruok. Exactly. Nyako wakonyore. Exactly. Weche mag dang'ni mag paro kaka dwe mar 5
piny gi mahingo wechegi Ramogi TV penj laktar. Wan bende kwadong' chien wang'io wechegi. Bende nitiere kod ng'at manyocha okonyore machiegni, to bende neno lokruok moko e kit ngimane, kaka oonge kod kwe, odwa nobed kende, osikol, samoro bende paro magalagala ema wuothe pache, nyaka bedi ni nitiere kod dang'ni mar paro tok nyuol. Wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor, kik isudi, to seche wakaw yueyo ni nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en penj laktar, an bende inyalo yuda Facebook page na en nyar Joseph, kata inyalo yuda wa TikTok mondo mi iyud chenro ni kaka omedo sudo. Niko kale Ramogi TV, kik idhi mabor kata matin. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. I love you. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu, dang'ni mar paro tok konyruok kata tok nyuol. Wakawga gigi e yoro yuma kendo yoro yem, to daktari pimonwa kacha ni kokong'i maber to nyalo kelo postpartum psychosis, tiende ni en neko mabiro tok nyuol. Kane ng'ama miyo berabera kaito gikone obedo janeko tok nyuol, okapar ka en gima ber kata matin, to gin gigo ma inyalo geng'a. Daktari daher mondo mipimnwa risk factors kata gigo manyalo chwalo ng'ama miyo mondo mi ochop kama entiere kod dang'ni mar paro tok nyuol. Ruth, nitiere gik moko mang'eny. Bang' ka ng'ato osenyuol to obedo gi kata mana ting' mag ot bedo mapek. Nokiikori timo gik moko mang'eny mitimogi. Gidwaro mondo ginwang' support. Tinwang' ka support ni samoro koro onge. Maybe en ng'ama okonyore to gidak gi jaode kende jariyo. To jaode be dhi tich. Jaode bende dhi tich, oweye kae kende. Nyathi bende en go, or nyithindo bende entiego. Odwaro nyithindo gi chiemo, odwaro luok gik moko, otedi, otim gigi duto. Obedo overwhelmed. So mago gin achiel kuom gik ma kelo tabu gieki. Kuom jok matiyo, inwang'o ka maybe after 3 months, chune ni nyaka dog e tich.
to kodok e tich kana ok oikore ne dok e tich. Maybe onyuol gi problems moko matindo tindo. Koro dog e tich chako dhi onwang'o tich mapek bende office koikore. Mago kelo gigieki. So kill a lot of anxiety and definitely dire egigo eko. So mago are some of the things matimore makelo dangni mar parruok nieri, madhiro gi nieri. Koro chako bedo gi paro mang'eny, obedo anxious, to stress bende odhuro kuome ka, to msigo ni bende pek onge ng'ama konye, jo mantiere around bende onge ng'ama understand ni en gi gigi eki. Apa ni Dr. Nelly ji mang'eny kale gigi, kata kwa ng'iyo chiena, apa ni ji mang'eny kale gigi to king'eyo ni en chandruok. Nicha ni watiere kod case mar miyo moro mane ochuo nyathine Paladin Woya kar dak ma Kitengela, Nairobi ka. Macha ne wanyalo keto kategori ni kose. Exactly. Ok ne en hero ne kata dichiel. Yan ne waneno kata mne social media kaka jindiko ni ji mang'eny joma mine koro nego nyithindo to ponde bath tok depression. But the true thing en ni mano ero ng'ama ne dhi through depression, postpartum depression, because it was after birth, and like we said, it can happen anytime from 1 year to as long as podi eating origi misigo gieki. So en gima nyalo timore ni ng'ato at any time. Omiyo definitely mano ne en achiel kuomgi. Makato doko ni ne ji kwede, ne ji wacho weche mang'eny, oganda no kong'eyo gima ne mama ni kale, to kaka notimore ne mama ni nyalo timore ne ng'ata ka ok ong'i malong'o. Omiyo mondo mi wakonyre nyaka wabed kod twage makamagi mondo mi wang'e gima timore e kit ngima oganda e kidienje mopogore opogore. Daktari dwani mondo mi wang'e ane kapo nono ni ng'ama miyo nitiere kod dangni mar paro tok nyuol ma onge gi kwe, pache kwayo, samoro yudo ka en bende ojwang'ore, onego bende odhodho nyathi, ok odhodho nyathi kod gik makamago. Nitiere kaka chandruogni nyalo bende kelo hinyruok kata rochruok kuom ngima mar nyathine ni? Timore kabisa nikech inuang' ka koro nyathi matin dwaro attention, odwaro hera. To min gi ni kadho kama tek. Omiyo min gi onge gi time morito godo nyathi. So definitely ma en nyathi mabro dongo ka obende ojwang'ore. Okia hera kaka chal nikech nokoneno kodongo. Then nyathini bende bedo nyathi ma bedo very anxious because anxiety ni emose bedo koluore kae. Then inuang' ka bende en nyathi ma kadongo to en traumatized because noneno trauma e ngimane. And minuang'o ka samoro ka chieng' moro bedo ng'ama miyo mang'ongo mobe koro dhi nwang'o nyathi to gik manokadhe kotin gieki koro chako duogo miye paro. An nokotimna kama, an nokaneno kama, gima naneno kuom mamawa ne en gima kamae. And samoro wa ignoga wagalo ni nyithindo matindo ok ne. Nyathi ka min gi thagore dongo neno kendo ng'eyo. And as they grow up gini ni onie pache. Kanoko nwang'o rit maber omiyo gigi pod bro luwe kobedo maduong' to odongo kodgi. Omiyo ok onyal dongo, odongo nyathi manigi kata enga, oger. Onwang'o koger seche duto nikech ne nitiere gima nolak e ngimane. Kata kopogore gima no daktari kotende kod kata twage mosebedo ga godo kodi kata daktache mamoko yudo ni seche ma ng'ama miyo nitiere kod dangni mar paro ni kaka ni pimo nwacha ok onyal dhodho nyathi maber, tiende ni en nyathi mok dhi yudo madini monego beno yudo e yo mowinjore, manyiso ni kata dongo mar nyathi ni dhi rochore nikech onge gi madini makare. Ema wayudo ni nyathi en underweight, ang' wayudo ni nyathi othirno, ang' wayudo ni nyathi samoro obwongone ok otegno, ok otendre kod kiwango mar hike nikech ng'ama miyo ne nitiere kod dangni mar paro tok nyuol. Noko nyal koro mondo mi nyathi gik mane nyathi dware ngimane. Mana kaka ni wacho samoro nyathi dwani mondo mi oting'e okwake en magi ma kama no onge. En gima nyalo rocho ngima. Most of them inuang' ka nyathi en nyathi mipidho gi either nyathi ntiere higa monego chak miye chiemo. No kama koro idwa miye nyuka kapod otin. Kuja dweche adek. Idwa miye chak gi chupa yet min gini gi chak to onge gi uwezo mondo dhodh go nyathi nikech kata samoro chagni moonge go nikech obendo kochiem. So nyathi lak gik moko mang'eny kabisa. Mangi ma nyathi ni nyalo kethore e yo mok ber kata matin.
Arito oteni jahera mar penj laktar SMS en ario adeka uchiel nono luarnwa ote kokalo TikTok, luarnwa ote kokalo Facebook page en penj laktar. Penjo mora mora madiher mondo mi bed godo. Ochake yo mayom yo mokalo to nyalo rocho ngimani kaka ng'ama miyo to nyalo rocho nyaka ngima mar nyathini kuom ndalone duto te ma obro bede pinyni. Daktari kaponono ni ineno ng'at mantiere kod ranyisi mani pimonwa ka. Nikech niseneno chenro mar penj laktar, ichich ni nyaka bede ni nitiere kod postpartum depression kata dagni mar paro tok nyuol. Obiro iri kaka Dr. Nelly. Thothne utimo pim nang'o mondo miwach ni ma to en postpartum to level ne osegik ka mondo mi kik ochop e psychosis eneko makoro gik ma ng'ama miyo nyalo kata chinjo nyathine kata wito nyathine. Ruth, nitiere penjo ma imiyogi ma kopenjgi to duoko noero bro miyo konyowa mondo mi wang'e stage ma entiere kata ka en gi postpartum depression or en ng'ama nigi chandruok moro mopogore gi mano. Nitiere questionnaires ma bende wamiyogi. Koro duoko ma wabro nwang'o kuom gik magi duoko miyo wang'eyo kama gisechope. Then nitiere moko ma bende chuno ni nyaka koro tests moko nyaka bende tim mondo ng'ego kaka obwongo ne chal. Kata kaka kaponono osetimore because kosedhi for a very long time ikia kaka other organs bende are already affected. Moko kuom ginwang' ka ng'ato nyalo bedo kata konwang'o high blood pressure because of gik mosekadhe. So magi duto nyaka pim mondo mi wang'e kumosechope. So mago pim ma nyaka timnegi. Kotenre kod penjo ma samoro nyalo bede questionnaire mathoth ni uthoro ga penjo kuom ranyisi kaka gin ga penjo kaka mage. Ruth gin penjo achiel kata riyo manyalo guide manyalo tayo. Yes. Moko kuom gi mwa penjo gi en idwa ng'eyo nonwang'o nyathi karang'o. Feeling mare towards nyathini ni nade. Koneno nyathini oparo ne ang'o exactly. Ang'o momiyo iwinjo kaka iwinjono. And also kirango dende maybe inyalo neno ka nitiere some changes tipenjo gimomiyo gimotimore momiyo ochwe momiyo ochopo kama ochopeno or ang'o ochiemo ahinya they'll tell you ka ochiemo ga ahinya or okodwa chiemo onge gi appetite appetite ne odhi kanye to nochakore karang'o. So gin penjo ma simple but inyalo penje kata ng'amo dakgo relationship mare gi jaode chal nade. Gi jaode gi nyathine nieri gi joma entiego chal nade because some of them chopo kama koro kata jok mane gihero koro gikwedo gidwa neno machiegni kodgi to mano koro nyalo mi ing'e kuma kaka koro penjo ka penjo bro lead to the next question. Because samoro maybe just within the first penjo ariyo nyalo nyisi kama entie kako duoki nyalo mi ng'e kuma uchiko kode. Awinjo kimulo kaka samoro jaode kata ng'at modak godo samoro chunye ok dwar ma chunye owichore godo thothne ma nyalo chopo e okang' mane kidieny mane. Ruth nyalo chopo kama rach ma ka osechopo kama ose accept koro dwa wuoyo onyalo nyisi ni kata mna jaode no okodwa konyalo yudo kaka onyalo negi to nyalo dwaro mondo negi okodwa neno ng'ano gi wang'e. So definitely mano nyisi kuma osechope kode ni kata ng'amo dago no ngimane nitiere gi danger. Chopo ga kanyo. Chopo ga kanyo. Thothgi either onyalo dwaro mondo kaw ngimane or mondo kaw ngima ng'at machielo. And most of the time jok ma ngima ma gidwaro mondo gikaw gin jok ma gihero ema gini or joma ni machiegni ga kodgi pile ema gino golo gi kuom. Inyalo nwang'o nyathi ma nyocha ohero ng'ama dak mamiyo ma nyocha ohero kata mna jonyuolne to chopo kama koro jonyuolne go ok odwa neno gi wang'e. Mago koro gin jok ma adui ne kabisa ok odwa ni mondo negi. Samoro neno ndebe ni jogi oketa machiegni samoro doka mako iche sechegi samoro degi ika giko pacha mondo mi ka ponono ni dhi chopo kare tang'eyo malongo orata gora kama to dak gi konya atagora kama to dak gi konya ere kony ma ginyalo miya ane maol ka onge ng'ama nyalo konya timo gimoro amora. Mama na dak kawa gi nyathina odhi orita mago gik makamago. Magino ken wuondruok Dr. Nelly. Gino ken wuondruok. Ok en wuondruok Ruth. Gini en adieri. And watemo nyiso ji ni kineno science gi wek rito.
ineno kaka example mane miya maybe makitengelano maybe science ne nitiere all over to jineneno but rita minga ne kama koro nochope so gin science makineno kata ka gitindo onegi iringi kony ngamineno kanigi shida giki ter wach ter ote ni magi mata neno na winjo kimulo wach mar screening ni nitiere screening moko mabende nyalo tim pichni moko minyalo tim inyalo goyo obwongo kaachiel kod ng'iyo kapo nono ni fuoni mag del tiyo maber kaka tuoche mag pressure tuoche mag sukari kod gik makamago screening gi ka gibiro ka gidhi kama thieth nitiere to screening gi itimo mopogore opogore nitiere daktache mag wich koro mago e steps mokwongo magikuongo timo gibro screen wich ibro screen gik moko kaka remo mondo miyo ng'e kaka gigie kichale dende kama ang'o mobedo affected gang'o mapod ok obedo affected mondo kikonye ting'eyo kumichake konye omiyo anyiso ji no ok en giminyalo thiedhe ot nikech wan ka in kode ot inokin laktar omiyo kinyal ng'eyo gima hinye so nyako dhir daktar mosomo gino mondo miyo konye nikech screening no ero nitiere gik mabedo screened not just everything koro miyo nyaka ng'e nang'o mabedo screened to what extent and then bang' mano yath mane monego miye because ok gin joma samoro hocho kende ok nyal konyo nyaka kuong miye yath ma duoke piny kore kinyal mokwe kore kinyalo wuoyo kod kech kobiro ka en ng'amo siko ka ywaka en kama osechopo dwa ka ngimane ere kaka inyalo hoye bedo matek koro nyaka ka nindo tieno kati hoye to kang'o dhi onindi ok ibi konye koro nyaka iduoke level monyalo yweyo monindi mowiye duog kare kore kata koro iwuoyo kode to une achiel kode onyalo winjo gimiwacho. Dr. Nelly, gimora mora iwacho ni nitiere kod berne, nitiere kod rachne. Ayudo ni ka acham nitiere achich bende nyaka bende. Kani wachako chenro ni kidenyo mokwongo ni mulo nwa kacha ni samoro onyalo bedo overprotective. Onyalo kao nyithindego kagima orito matek mokalo. To komachielo bende wayudo ni onyalo jwang'o kata onyalo wito kata onyalo nego jogo mantiere machiegni kode manyaka nyathini bende onyalo dwaro mondo miyo negi. Moko kuom mabeyo gin mage nikech seche ma en overprotective Ruth ka onge gima ber kata achiel especially ka tuosa sama en overprotective ni ema chopo obedo overprotective but nitiere paro madhi e wiye ang'o miyo protect nyithindo gi to en owuon gima ne oparo nang'o so chopo kama kosechopo moparo kaka wawuoyo kodgi samoro komi oparo no ke an kama sechope onge gimora mora modong ase protect nyithinda gi obedo overprotective kodgi koro chopo kama paro kapo na onge ang'o mabiro timogi so the best thing watiek ngima mar nyithindogi so you see onge ber kata achiel aya mojwang'o chande bendo jwang'ogi kato chopo kama oparo ni koro nyithindagi kakora ngima kama tema jwang'ogi kama kakora onge so another thing kendo obro ywayogi mondo to the oparo no okelogi machiegni but paro mantie ni mondo mia agol gie tabu magintie ni gibed maonge so magi gik matimore e paro magibedogo. Postpartum depression dangni mar paro tok nyuol kata tok konyruok thothne ji kawo gigi ka gima gin wuondruok ni mama ni nitiere kako tutore atuta nitiere kako chenda nitiere kako dienyore adienya ok en dienyruok ok en tutruok ok en chendo tuoni ka amonego beni konyo wakaw yoyo mondo mwayude weche manyiena e yo machuok kik idhi mabor kik isudi ka waduogo tibro bedo kod thuolo makende mar penjo Dr. Nelly penjo duto te ma inyalo bedo godo. Nisiposhika simu wacha makasiriko nani huwezi jua ni kwa nini labda nimeshikana niko job labda niko kwa kona mbaya au hata kwa choo naweza pia kuwa niko kwa mat ama juu ya nduthi wacha kununa sio kila wakati simu iko kwa mkono kuwa mpole hapa tuko kazi najaribu kutafuta riziki pia mimi nipate alafu nikifaulu wengine wamengoja tu wanitoanishe wacha tufanye bidii simu baadaye missed call nitaipata nikikumbuka nitakupigia nikiwa na credo na time nitakukall sio kiburi haki ni kazi natakata mimi nisimame
nihesabike. Dial *811*406# to get simu baadaye. Anno kanyisi ni anaheri eka mondo ayudi. To ananyisi gigo te eka mondo afwenyi gimoro amora mipando. To gima initimo kawuono ni thapki ok nyal timo kamano. Gima determine price mar commodity anya wacho ni raw materials, human resource, bills, mint, any cost of production. Odiochieng' makawuono ni anapado nyakwara tina katiyo gi lwetena gi apade. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Mrs. Anne Derrito must leave office in view of clear manifestations that she has been co-opted into partisan and illegal schemes by Kenya Kwanza. Lweny mar telo medo jiwore e duond buch Jubilee ka kweth Azimio seyo jandik duond buche e wi wachno. Kama sasa hivi hatujapata mishahara kama miezi 3 hivi. Tuungane na Wakenya wengine ambao wanafanya kazi kama yetu ya mashinani ili tuweze kupigania ugatuzi. Moko kuom ute bura mag kaunti osechako chungo chenro magi ka giywak ni sirikal mamalo pok ochwalo negi omenda. Koro yaura ne waparo nogolo gik jams gi malo kocha nikech mine tiyo gi pampers, nyithindo dhi ok yaura no. Interventions nitie ma oseketi gweng' mondo mi tuo kik landre. Chenro mag ohala odok chien e dho wath ma Wadiang'a kar chung od bura ma Suba South ka tuo nyaldiema medo landore. Bentiere kod penjo mora mora kotenore kod dangni mar paro ne joma mine moa konyore kantiere to tudri kodwa namba mar simu nitiere TV mari kaka dwe mar 5 piny ngima hingo weche mag dangni mar paro Ramogi TV penj laktar kwa dong chien kata matena nyalo tudori kodwa bende Facebook page en page laktar nyalo yudwa TikTok eruru kama nyane jogo ma watudore godo daktari adwa ni mondo mi wang'e ane kapono ni kaka inyalo geng weche mag dangni mar paro kuom mine moa konyore. Gimonego watim Ruth ni onego kaka family onego wamigi support. Ka ing'eyo ni ng'ama miyo dwa konyre to nego wabed machiegni kodgi ing'e kama inyalo konygie bang' koa osiptal or bang' kosekonyore. Ang'o ma doher mondo okonye go timo en gi nyithindo moko wanyalo neno kaka inyalo konye mondo okonye rito nyithindo tij mar luoko kulruok immediately bang' ka ng'ato osekonyore ni bedo mapek so ka wan machiegni kaka wede to watemo mondo wakonygi mondo mi tich obed mayot bende kuonde ma ji tiye onego konygi mondo kata ka ng'ama miyo oduogo e tich bang' konyruok to wamiyo tich bedo mayot. For example, ng'ama miyo moa konyruok ok onego tich chakre okinyi nyaka ang' odhiambo. Ok onyal, en odwa dhi dhodho nyathi, chak nitiere chande and so on. So dwaro ni mondo miye otiti iparo kode miye na ipare matin mondo miye owuogie odhi odhodho nyathi. Tinde wantiere kod mother's room maka poro ni chak rami tidhi tigolo chak mondo kik rami ahinya kata kamano wantiere kod Pastor Boaz simu inyalo ina ka simu. Pastor Boaz, hello penj laktar.
awite. Kata kamano iwacho kacha ni kapo nono ni intiere kod idoke tich to nego beni ing'yo kaka itiyo. To kapo nono ni no hala ma ine manyaka ibed kanyo okinyi nyaka odhiambo titimo nang'o? To hala ni bende ng'amidago nego par. Ni inyalo nwanga kinyalo konyi gi ng'at manyalo kech kanyo chidhi nyuol dongo hala ni either ni lore or no dhi nyime. So nego mi ng'ato kaka netimore kionge ni pod inyalo mi ng'ato makonyi mondo mi duogie mos nyaka inwang' teko maber makoro inyalo timego e yo malong'o. Pastor Boaz ne penjo kacha ni ponono ni yudo rude to intere kod dangni mar paro ni dhi gore di riyo ka in gi nyithindo adek dhi gore di dek nikech nyathi achiel kende oromo keto wiye obed janeko ka gin ariyo adek. Ruth pod obro bedo mana mapek nikech sama in gi nyathi achiel mzigo mar nyathi achiel ni pek to koro par ka gin ariyo dongo pek moloyo omiyo obedo mapek omiyo kata kony mimiyo ng'ama kamanero onego imiye kony diriyo nikech ok idil gi nyathi okoro ting' nyathi achiel oting'o nyithindo ariyo omiyo onego konye kamano bende. Apani momiyo diere machon iyudo ka ne ng'ato konyore tiyudo ka intiere kod nyithindo makonye mang'eny machiegni. Antiere kod simb Night. Night, hello, penji laktar. Apenjo. Night, hello. En Night ka wuok Makongeni. Awacho. Anigiolo mang'eny. Hello. Night wawinji dhi nyime. Anigiolo mang'eny. En kuzunguzungu. En male darmo bungu. Ora kiani male na nyati gicha dor. Nyochi konyori machiegni Night. Nyathi koka dweche aboro. Nyathi ja? Nigi dweche aboro. Dweche aboro? To in gi olo mang'eny? Kuzunguzungu. Wiye bende rundore. To Night paro bende in go? Night odhi to kata kamano? Definitely bang' konyruok nikech ng'ato olose remo nyocho ting'o mzigo samoro nyathi maja kila ng'wen. Definitely magi gin gik ma normal bedoga but koro bedo ka koro donje e wich ma normal gieki onyalo bedo dealt with konwang'o support konyalo nwang'o manyalo konye to maybe ok en postpartum but ka koro paro dwa chako donje ma koro nitiere kako paro gi nyithinde gieki kata gi jomodak kode to koro nego bed ni koro dwaro kony. Watim Night nade? Kosi nyalo nyiso Night ang'o? Sana i wich marundore kizunguzungu ni mondo ber mondo odog hospital odhi opime mondo rang ni remo en go marom nade nyalo bedo tuo moro amora kata na infection moro onyalo bedo godo koro ber mondo ng'iye samoro chiemo maber Night bende nyaka chiem maber omadh gik mag pima fluids mang'eny mondo mi onwang' te exactly olembe mang'eny ocham mondo mi onwang' teko to kamago kokonye to koro dhi ir daktar. Antiere kod John e simu. John kantiere Kitengela. Hello, penji laktar. Yes, penji laktar. Machiegni John. Penji laktar ni ka in not to kapok nokonyore nowuoyo kendo nyakoni ni an gi problem awinjo ka onding'a rama to tok konyruok iyudo ka koro chejo ok owuo ok okoni gima chande iyudo ma ka sa matin onindo kichope ot okawo nyathi omiyi ok odwa none nyathi mano ere kaka inya konye. John mano to nitiere tabu kanyo kidogo nikech kakoro nindo to kowuo ok inyal ng'eyo gima nie pache nikech onego nyisi gimoparo ole momiyo odwa nindo samoro maybe nyathino chande otieno koro miyo odwa noywe godiochieng' to koko wach gigieki to mago koro kelo parruok mang'eny omiyo dwaro ni mondo owuo kode. To John owacho ni mokwongo ne en ng'ama go mbaka ne en ng'ama wuoyo kato tok nyuol o mute o ling thi mane postpartum depression mage ka kuon ma postpartum depression chakore ling moling ni ang'o momiyo ling ang'o mapere no ko John odonjo to sedhuro ne nyathi so ang'o matimore sama John onge nyathi ni otimo gang'o sama John pok oduogo so en gima koro nyako kawo seriously mondo mi ong'e
shida neno to shida neno nyalo mna ng'eyo kakoro wuok kode mopime opim gima nie pache mondo mi daktar kaka inyalo konye. Omiyo John nyaka many jagono mantiere kod lony manyalo wuoyo gi mama ni ng'iya nene to kare ang'o matimore oling nikech ang'o obolo nyathi e lwet wuon mare nikech ang'o nyaka bede ni gimoro madhi nyime e kit ngimane. And it's not just about nyathino. Samo bolo ndako bol ni jomoko bolo ni John. So en gi problem gi John. En gi problem gi John nyaka ng'e kuma shida nitie mondo mi okonye kapod okodhi mabor. Ane wang'iyo kacha yore minyalo geng' godo dangni mar paro ne joma mine mwakonyore kapok ochopo nikech kaka joluo wachoga ni geng'o ber moloyo thiedho. Ne wawacho Ruth ni konyogi is very very important bang' kosekonyore to nego kaka chon ni wacho ni chon ne ntiere ne wan gi wede mang'eny to nyithindo ji duto nok dhi skul omiyo kane ng'ama miyo konyore to watni moro nyathi wayu moro biro konyi dak kodi to sani tinde waonge gi jok makamago lakini ber mondo kaka wuon ot madichuo kata jok mantiere machiegni gi miyo mokonyore ni one kaka mama ni kaka inyalo kony mana achiel ae bende onego diet ma miyo ni chamo chiemo bende nyaka ng'ino chiemo maber yweyo bende onego bed no nwang'o kako yweyo dhi dok e clinic mondo mi one daktar to ikonye mondo mi owuo gik mane pache wamake maka kanyo daktari wakawe Simba Atieno. Atieno penj laktar halo. Atieno machiegni? Ndio nang'oro. Wari maber machiegni? Yes, pana tina Mombasa. Yes, bitene pe nyuol chande. Iwinjo kisedo ke ot. Iwinjo kishuzi. Alafu ni poda ni gore pil. Kora ken what cause? Okawinje maber ahinya kata kamano wich ma wirore ta winjo. Awacho niya seche miya osolta ndire nyuol ichopo sama inyalo kidhi e bar iwinjo kishumbi alafu iwinjo ni just unconscious koro kang'e nang'o makelo gini to thoth notimore mana seche midhi e baf dongang' gidhi opidhi luokri inyalo bedo igore piny daka kora keni inyalo bet kata gimo kata 5 minutes kapok ichung' koro ng'ato biro duto bas idhi kuno koro kang'e nang'o makelo gini. Dr. Nelly Ruth Magota paro ni gin normal like what we said ka ng'ato okonyore to nitiere gik mang'eny miluse dendi kae mokwongo iseting'o nyathi dweche 9 ok en tich mayot so gima timore en ni ng'ama kamano nego dog mondo odhi orange nikech bang' mano ipimo remo pimo pi kaka chal e del ipimo kuon ma nyathi nyocha nitie ni ne chal nade so mago are important mondo tim emomiyo dok e clinic bang' nyuol en very very en gima muhimu sana mondo mi gitim kamano mondo mi ng'ato nwang' konyruok. Kae to bende dhi dwokowa Dr. Nelly kuma ni wacho chani e seche ma ng'ato konyore to nyaka ng'ini to chiemo nade nikech seche mochiemo maber yudo ka remo bende biro duogo e dende mapiyo piyo to seche ma onge kod remo ibo yudo ka wiye thoro rundore apani ema notemo wacho cha. Millicent halo penj laktar. Awito Millicent wadok kocha e weche mag chiemo makare amanyo jogo makonyi ng'ato mondo mi oket machiegni kodi manyalo monitor manyalo ng'in to bende iber koso ntiere gimoro kaka pachi lal kata kaka pachi kwayo marach kod weche makamago ni wantiere kidienje mag geng'o postpartum depression and then bedo mama modich kanyocha in ng'ama wuoyo kod jowadu kik ogeng'o osiepe onego bed machiegni ma pod wuoyo kode activities mane ng'ato timo chon idogi timo exercises very very important bang' konyruok mondo itim exercises mane timo gieki mondo irit dendi gikonyo kabisa so magi gin gik ma ka in ng'ama nohero somo to idwar buge manyocha ihero bende isomo nikech sama bende in e ot ka during time mar leave mar maternity ni
ke ina ng'ama aido to e paro gi chako biro nikech gimitimogi. Omiyo nyaki bed modich. Nyaki bed modich. Ero kamano ahinya. To ne otene joma chuo mamina utegi okonyore mantiere kod nyithindo mayom. Gin bende gintiere gi a role to play. Omiyo inyalo nyisogi nang'o? Girit minegi. Girit minegi. Minegi nyaka riti gi chiemo maber. Luok ne tiendegi. Kaka moko mane town kagie kitere health spa. Odhi olos dende maber. Kuro oyueyo. By the time moduogo dhodho nyathi, owinjo maber. So tere spa, tere odhi olos wiye. Luok ne tiende. Base, ibende miye massage. Kata ko okinyal dhi. Bi tim ne atima ot ka omoe irwane go dende ni maber. Mondo mi mama winj maber. So ka paro biro to gik mitimo mabeyo gi nyalo geng'o paro gi. Amor mar bedo kodi Dr. Nelly. Director wa Obado nyocha oyudo nyathi, omiyo ageno ni oteno ochopone maber mokalo. Obado mada Philip oka en Obado en Philip Ochienga. Philip kamoro amora ma intiere nyaka rit madambno maber. Dr. Nelly kaponono ni ng'ato dwa neni yudi kanye? Wantiere Karen, Camilo ni Rhino Park, wani Restore and Renew Wellness Center. Wantiere gi Facebook, wantiere Instagram, inyalo nwang'owa all social media platforms. Dr. Nelly en laktar molony ahinya e tuoche mag paro, iwinjo kako lero to ok makende mwabedo ga godo kode. Opimo kama inyalo yude omiyo ka intiere kod miyo manyocha no konyore ineno ranyisi gi te matek mondo mitudri kod Dr. Nelly. Daktari Amor, ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi tibo biro wagoye mbake penj laktar e Ramogi TV nikech ngima en mwandu. Erokamano ahinya Ruth. Erokamano ahinya. Ageno ni weche go donjo maber, weche go donjo makare. Nwawinjore kata ni ok en wuondruok, ok en tutruok, bende ok en milruok. Kony miyo ni ka gini poko chope psychosis ma ang' nyalo kelo midhiero matamre gi nono. Mate chendo ni Nandruth Otieno ne in jahera mar chendo ni. Erokamano makende ne jogo picha mawa ne director na Obado kaachiel kod producer na Perpetual Koth. Erokamano makende nyaka kendo odiochieng' machielo ngima en mwandu. Dwe mar abich ni ng'i mental health ni ng'iane kaka pachi chal mondo mwabed kod ngima makare. Oriti masani. Thank you.